Erokamano Ramogi kuom miya kinde mari. Kawan bende waikore makare Ramogi TV mar keloni weche manyien mag migago e thuoloni ma tarik 30 dwe mar abich 2025. Mokwongo thuond weche. So we have 3 fish landing sites and we are committing 450 million shillings to build those 3 here in Homa Bay County. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi yango chenro mag dongruok e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka. There was a bit of confusion because when the Reddy and the Chand were trying to evade the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. Nyimege ariyo owito ngimagi e alwora mag Itaru e kaunti ma Kiambu toka notuomgi gi lori e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. And wadwa luongo agencies mag security masiaya ni mondo gi come out, mondo gi yud these perpetrators, mondo ketgi iye, mondo gi manyathi manyako obed moriti e kaunti wa Masiaya kae. Jotelo mawuok e kaunti Masiaya dwaro mondo mi otim nonro mapiyo e wi nek mag nyithi skul ariyo e sub county mag Emiala. Erokamano ahinya Ramogi, in gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok maneri 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Nyimege ariyo wito ngimagi e alwora mag Itaru e kaunti ma Kiambu toka notuomgi gi lori e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Masirano notimore ka noyudo nyimegego ng'ado ndara. Kaluwore kod komanda mar obila ma Kikuyu Joseph Ndege, nyimine ariyogo eko ne ng'ado ndara e kama ok owinjore, gino mowacho ni osekelo masiche mathoth mag apaya e alworano. Owacho ni apayano pod igero kokwayo jopiny mondo obed akicha e seche ma gitiyo gi ndarano kendo ni mondo ging'ad ndara mana kuonde moyiedhi. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane, and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the Reddy and the Chand were trying to evade the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. We lost them. Jatend piny William Ruto nitiere e kaunti ma Homa Bay kama odhi nyime gi yango chenro mag dongruok e kaunti no motelo ne nyasi mar Madaraka. Jatend piny nochopo e mbalariany ma Tom Mboya e chuny boma ma Homa Bay kama noyuore romo mar lalruok e wi ochumi mar alwora mar nam. Ruto noyango okenge ma sirikal osegoyo e bero sekta mar lupo. Ruto noten gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend migawo mar alwora mar nam Hassan Joho e kind jotelo mamoko. Honorable Adipo Andrew Okome. We're now building another 5 fish landing sites in the coast and 9 fish landing sites in Lake Victoria. We have committed 1.5 billion shillings and we have the money, Joho has the money, to be able to build the 9 fish landing sites along the Lake Victoria shores. Here in Homa Bay, Nyandiwa is going to have a fish landing site. Mainuga is going to have a fish landing site. And which one? Wakula. So we have 3 fish landing sites and we are committing 450 million shillings to build those 3 here in Homa Bay County. I heard President Museveni saying that Mugingo Island is in Kenya, the waters around Mugingo Island are in Uganda. So this is a contentious issue that we need to take up with Uganda. We need to take up this issue with Uganda so that this matter is properly resolved. But secondly, we do not see any reason why our fishermen should be harassed in the waters. We need to come up with an agreement that these waters can be exploited generally.
In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Ng'at achiel owito ngimane e masira mar apaya bang' mitokni mag trela kod matatu tuomore e boma ma Emali e kaunti ma Makueni. Masirano nokelo dhungruok maduong' mag nyamburko e apaya maduong' ma Nairobi kadhi Mombasa. Jowuoth mane dhi Mombasa kod Nairobi nochuno mondo tiga apaya ma Machakos madhi nyaka Makindu. Lakteche mawuok e kaunti ma Kakamega ochungo ng'anyo magi bang' chuoko gi ogirimiti madok e tij sirkand kaunti no. Koloso gi jofwambo, jatend jochiw thieth e kaunti no Dr. Livingstone Imbai oyango ni gichungo ng'anyo ma kamano tok chopo e winjruok gi sirkand kaunti ma Kakamega. Jalup jagoro mar riwruok mar KMPDU Dr. Dennis Miskela bende noyango ni sirkand kaunti ma Kakamega osetieko achiedh nade mane laktache go kadhe kendo gibiro dok e tich e bwo seche 48. We have come together to solidify what we were demanding, to make sure that it has been considered and it has been put down to paper as a return to work agreement, that we are going actually to deposit also in court, because this will be a reference document, that is a legal document, that we shall also monitor very vigilantly to make sure that it has been executed, because we went on strike because of true problems, because of serious concerns. And it is that return to work formula agreement that will actually ensure that those issues are settled and the doctors are ready as they are going back to work. They are comfortable and motivated to continue serving the residents of Kakamega. MCA ma Kenya Nyaini Grace Nduta kaachiel kod achije mamoko adek mitudo gi ndhicho mar jaod bura ma Juja George Koimburi gikone to chwali e nyim doho. Apisa mochung' ne nonro e wachno Nicholas Njoroge okwayo doho ndalo 15 mar medo dino ne Peter Kiratu, David Masharia kod Cyrus Kieru kod ndalo 14 mar dino ne Grace Nduta wira ni ginyalo rocho nonro. Kara kamano okil mochung' ne achijego e burano okwayo mondo miyo wegi kod rambun mar ni onge ranyisi moromo mar dino ne achijego. Within the 15 days. Then if that is the motive of the application, number 2 and number 4 and number 4. Are you saying that the 15 days will assist you to... Tuo mar wang' mikelo gi kute ma trachoma en achiel kuom gigo mamiyo oganda mathoth e Afrika ma ugwe bedo muofni. Gie sani pinje ma Kenya gi Uganda temo kawo okenge makelo lokruok mar neno ni kwan mar jok mayudo tuo ma kamano dok piny kendo neno ni jopiny odak maonge luoro mar bedo muofni. Jokanyo e sekta mar thieth mag thieth wang' ni e romo mar ndalo 2 e boma ma Eldoret mar keto okenge makare mag lokruok ka gigeto tieko chutho kute makelo trachoma. Romo ma kamano bende jiwo counties ma pacho ka mondo osi lwedo okang' madwaro lokruok ka counties migeto moloyo gin kaka Baringo, Turkana, West Pokot, Embu gi Kitui. Trachoma is an infectious disease and it can resurge. To ensure that we do not have resurgence, we are working together today to validate the transition plans for the county, to ensure that the county can manage incident cases, to ensure that the county can sustain these gains and we do not have a reversal. Trachoma and any blinding eye disease is a development issue. It is a social issue, it is a justice issue. If you go blind for a preventable cause,
you cannot provide for your family, you are not sure of your security, you cannot do meaningful work, you cannot even vote very well. County government's budget, the largest proportion of their budgets go to health. Of course, the assistance that has come from Fred Oulos Foundation towards elimination of trachoma is commendable. Can you imagine that between 2012 and now, the support of Fred Oulos Foundation has reduced the prevalence of trachoma from 34.4% in my county and in all other counties such as Turkana, West Pokot, Embu, Kitui. Migao mar pur e kaunti ma Migori kotenore kod riwruok mar jopur dhi nyime kod konyo jopur mondo pim lowo mondo mi ging'e gik ma lowo dwaro ma oting'o mbolea kata kaka onego bed ni gitiyo kode kaachiel gi kothe mamoko mowinjore gi pidhi. Maeri biro e kinde ma koth medo chwe e alworano ka kwan mar jopur ywak ni keyo margi dok chien. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jo Juma nigi ler mathoth. Migao mar pur e kaunti ma Migori ka otenore riwruogno mar jopur ma ong'ere kaka Kenya National Federation of Farmers dhi nyime kod keto okenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pur e kaunti ma Migori. Sani migao ni mar pur ka otenore riwruogni mar jopur dhi nyime kod konyo jopur e pimo lopegi mar ng'eyo kaka sir mar lopegi chalo nade mondo koro konygi e ng'eyo kit kothe ma ginyalo pidho kaachiel kod kata mbolea ma ginyalo tiyo godo. Over the time, most of the farms have got declining yields, and we want to understand what is the cause of low performance of our crops. Before we do that, we need to do what we call soil testing. After soil testing, we will be able to diagnose what is the problem with our soils. Director mochuri chindego mag pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wanje pur mathoth osebedo katiyo kod mbolea kata kothe ma gin giwegi ma gidwaro to ok ging'eyo gima lope mabende gipuro koro dwaro gino mosemiyo keyo margi osebedo ka koro dok piny. Soil test ni kwasetimo to bro miyowa rieko mondo wang'ego ni to puothewagi be gin gibeyo koso onego bed ni nitie gima wamedo machalo kaka organic fertilizer mondo wa improve productivity. Much acid in the soil also is a problem because most of our farmers have used DAP for a long time. So we discourage the use of DAP so far after getting the result, but we promote the use of NPK so that we can reduce the acid levels of the soil. Nyagaya wacho ni ka okalo kuom chenro mar pimo lowo, jopur biro ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kata kothe mondo giyudi keyo maber. Gimodhi konyo farmer dhi bedo gi rieko wadhi ng'e ni puotheni ang'o manitiere gang'o ma lak e puotheni. Kwayudo ka gima lakno to wamanyo nutrients watimo nade wamedo. Kwayudo ka gi exceed nitiere koko watimo nade koko watimo gima iluongo ni soil amendment. Ma dhi konyogi mondo giyud yuto maber e kodhi ma gitimo nade ma gipidho. Farmers biro chulo siling 500 mano kitimo ne basic soil testing, to madwaro mondo tim pathogenital test wabiro tiyo gi siling 1,000. Jakomoro mar jopur e kaunti ma Migori riwruogno mar Kenya National Federation of Farmers Peter Chacha wacho ni jopur mathoth osebedo kod pek mar pimo lowo nikech nengo mamalo mar pimo lowo kaachiel kod kata nok mar jolony. Tutakaa kama vikundi tukubaliane vile tutaweza kusaidia, kwa sababu kuna wale wako kiwango cha chini wenye hawezi jimudu kutoa hiyo pesa, but tumeagree na county government ya Migori vile tutaweza kufanya hiyo mambo ya soil testing. Okramani jopur kodo lal mar kothegi e puothe, lal ma ikelo kod lokruok mar kolo kod midhiero mamoko. Migao mar pur e kaunti ma Migori bende ka otenre kod riwruokni mar jopur bende koro dhi nyime kod konyo jopur e kawo okumba mar kothegi mantie e puodho kaachiel kod kata mana okumba mar thieth mar jopur go giwegi. Ing'eni japur ka tuo ok nyal dhi e puodho, koro mokwongo gidonjo mondo gikaw insurance mondo ngimagi obed maber nikech wa depend on their labor ka gitimo nane ka gin e puothe. Mar ariyo, sani be wan gi climate change, wan gi insurance machielo miluongo ni crop insurance. Ma be watemo register farmers mantiere kuonde motuo kata kuonde man gi challenges ma climate change, ne gembe gitemo mondo gibed gang'o gimiluongo crop insurance. Tumejaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kukata insurance Reki region wote kwa jumla, ili kila mtu aweze, mkulima ajisimamie, anaweza kuwa na shida ama amegonjeka, ili au amejipanga
kwa upande wa matibabu. Jopur moro mogana 174 mosendikore kod piny owacho mar kaunti ma Migori igeto e bwo chendroni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime en ni jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo ratiro yudne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skund secondaries e sub-county ma Gemiala manonegi gi nek makoch jumani. MCS ariyo mogwele od bura mag kaunti ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho mar nyiri ariyogo osebedo kitimo mos, kendo gidwaro mondo mi jotim nonro chwal nonro mapiyo mondo mi achije miseyo gi nek makamago omaki. Jotelogo yango ni nonro winjore okasi kaka nonro mag nek mamoko mosebed kitimo, ka ok kamano to gin giwegi kaka joma mine gibiro kawo chike lwetgi. Mar jite polisi owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gimany jok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Komak ka ng'ato mak no mi nyathi manyako ich, wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima pod wamedo wacho ka wasiemo wang'gi niya ni ka tek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. Ande wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out mondo giyud these perpetrators, mondo ketgi iye, mondo gima nyathi manyako obed moriti e kaunti wa ma Siaya kae. Ne gin thoe ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok no nen. Mana kamano wadwa dhi achiel ka achiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kama jatend piny William Ruto gi e thuolo ni twak gi jopiny e Tom Mboya University. Mana kamano watimo mos ni ng'ikruok mar duol pod nitiere, kata kamano jatend piny William Ruto kawuono nitiere e kaunti ma Homa Bay kama entiere limbe mag bombe makaluo motelo ne nyasi mar Madaraka mabro timore Jumapil e paw tuke mar Raila Odinga Stadium. Kuom mano jofwambo mawa oketo obeda kicha e alworano kendo gifwambonwa ka ginyisowa mago matimore. Wadoga ne Homa Bay mondo wawinja network ma jatend piny. Baba Raila Amolo Odinga. Haya, haya, haya. Joturwa, humor. Joturwa humor. Joturwa wil. Jasego uchiek. Uchiek. Anbe achiek. Ero kamana hinya kumurwako wendo kawuna wacho nabiro na uon munachopa sego kaune wanga kama wantie ni chone miligowe. Mheshimiwa Rais pale huko hapa inaitwa Sego. Meli ilikuwa inatoa hapa kutoka pandili inaitwa Asembo Bay, alafu inakuja hapa Homa Bay, alafu naenda Kindu Bay, ngine naenda huko naitwa Karungu Bay, alafu kuna Mehuru Bay, kuna pande ile Kadimu Bay, Port Victoria na sio port. Sawa sawa. Ndio sababu tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Kazi hii nataka ifanywe kwa Kenya yote mzima. Kwenye Kenya yote mzima tunapigana na adui matano makuu ya binadamu. Tunaelewa vizuri. Kwanza, haki ya kuishi
the right to life. Pili, haki ya kupata chakula, the right to food. Tatu, haki ya kuwa na malazi, right to shelter. Nne ni haki ya kuwa afya mzuri, right to good health. Tano ni haki ya elimu, right to education. Haya ndio maadui makubwa ya binadamu ambayo tunataka kupigana nao. Ndio sababu kuna mambo ya affordable housing scheme inalenga hiyo mambo, ili watu waanze kuishi kama wanyama kwenye maslums, waone malazi vizuri pale ambayo wanaweza kukaa, ambayo kuna maji, kuna choo na kuna stima. Naelewana vizuri? Tuwache mambo ya kuishi vile tulikuwa naishi zamani, ati mtu anakwenda godala. Godala kacha tuyaye tukanye kamane gomeni puro ti godala. Kamane gomeni puro ti godala. Bikoro lo dibe maonge mimi nyalo puri. Nyaka this affordable housing scheme nyaka tere nyaka rural areas. Unje maber yothuru. Unje maber. Mondo yothuru weche moko maningato nigi lowo mar eka beach. To the ngado ni wuote moro kamoro eka chiel mondo goe dala. Kose ko ndaka chiel modongo no to bro ngaro nyithinde nuseka. Bange onge kama ji bro pure. E omenya ko lock dark. Mondo bed ki plan maber mar dak. Winje maber jethuro. Winje maber. Winje maber. E mo program na affordable housing scheme no biro. Mondo okony jethuro. Krowe jothuro moro nyaka ikre mondo ya wangi onen. Ok mondo jothuro. Uye kama jothuro. Sasa I'm telling them the reason why we need to change how we are living in our society. Why we must bring in affordable housing to bring people living together which are planned so that you have got infrastructure, there's roads, there is water, there's sewage, and there's also other health centers and education centers. This is very important in our society. Hayo nilikuwa sera ya chama chetu cha ODM. Hayo yote tulikuwa naye katika mpango yetu ya azimio ya umoja. Na kwa sababu naona sasa hata watu wa Kenya Kwanza wameiga mpango yetu. Na hii ni kitu mzuri. Mimi nataka wananchi wetu waunge hawa mkono. Hapa Homa Bay, hii mambo hapa mmeona hapa, mambo ya stadium. Raila Odinga Stadium. Siko pale. Siko Raila Odinga Stadium. Siku ya Jumatatu kutakuwa na mashemeji dabi pale. Kutakuwa na mashemeji dabi. Gor Mahia wanacheza na AFC. Na mimi nitakuja kama mgeni wa heshima siku hiyo. Sasa tunataka kuona kama barabara zinatengenezwa vizuri hapa Homa Bay. Kiwanja ya ndege ya Homa Bay si inatengenezwa? Sinatengenezwa? Tumeona. Sema nafurahi. Na haya yote. Alafu sasa hospitali itengenezwe vizuri ili watu wetu waweze kupata matibabu sawa sawa. Hii mpango ya SHA mpaka ifanye kazi. Naona kijana wenu hapo mwana Oluga ndio huko hapo hiyo. Mwana Oluga. Manja kwa nyako negi milungoni ilungoni una mwana Oluga. Ninya kwa neni milungoni SHA. Tio. Ni shati mangono. Ni shati mangono. Kuruka wechi magithieth ni kare. Wechi magisomo bende nyaka bed kare kum jithurwa. Nyithindo bro somo kuma jithurwa. To wach ma tije ni kijande nyaka bedie. Jithurwa. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Wan bende en mor marwa mar medo kelo ni weche manyien kowuok e Ramogi TV kinde ka kinde. Wakaw yweyo mokwongo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.
Kik ipari ewi bedo gi loch. Mak mana ni ti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. MC, the one and only MC Cox. Sorry, in fact, let me tell you the truth. This man is a scam. Abro padi kokoto. Ano chunya. A scammer? Oromodak, koso koromodak. What do you want me to tell the current MC? Ine no dogi baro mena no. Inya la ngol braj. Kama ni tableno kurudika. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo. Riwruoge mag mine matimo ohala Mombasa ne jobago romo matwak ewi kaka ginyalo bero elini magitimo to chutho yudo chiro makare mar uso mwandugi. Maerien bang' yangore ni thoth riwruoge mag mine pod kale midhieche mopogore opogore kata bang' rito kanyakla kendo chako elini magigeto konyore godo kaka familia meggi. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla mine manie riwruoge mopogore matimo ohala e kaunti ma Mombasa. E romono mane obagi kod riwruok mar mine midendo ni Collaboration of Women in Development mabende ne oyuore gi joket mwandu mawuok e pinje maoko, minego ne olero ohelni magitimo. Wan gi dhok, diek, gwen, rombe, atudo, mwapidho ka gi alode, fruits be mopogore opogore mwa uso Mombasa ka. Mombasa ka geo believe ni agriculture ok nya timore. Ging'e ni Mombasa piny ma chieng' ng'eny, Mombasa raha. To agriculture timore ka kendo per ma gini bro kelo en ni koro mine ma watiyogo gi gik ma gibro uso gi ka ginie e kiwango man malo. Gibro loso gik moko mabeyo mopogre ma gilosoga ka ging'eyo ni jok mabiro gin jok mo ai pinje mopogre opogre. To kata obedo ni lek margi en yudo ohala kod dongruok, midhieche gi koni pod nitiere. Mwa uso gi natural, onge chemical mora momede. Iyudo ka jopur mang'eny tiyo gi chemicals kata kidhi e duka chege ka chako osebete duka kata mana ndalo 90 to pod ne duka kanyo pod iuse. Pia kule mashinani naona tumetupwa sana kwa sababu hata hizi skills tukifanya tunajitegemea wenyewe kutafuta soko, kutafuta wale wa kununua. Saa zingine unaona kwa vile sasa ukirudi nazo nyumbani ni kazi, unakopesha. Lakini vile unakopesha hivi unatakiwa uwe na pesa tena ya kuendeleza hizi biashara. Lakini wale umekopesha pia hawakulipi. Hii biashara iko chini.
Kama sahii tunaita low season, hakuna tourist ambao wanakuja. Sahii tunategemea tu sisi wenyewe kwa wenyewe. Biashara sahii iko chini. Na hiyo changamoto ya kununua beats ndo tuko tu naso, pesa hakuna. En ngur mabende ne ochwal gi moko kuom mine mani kod ng'ol matimo ohala. I do knitting for different people, ladies, and even for men, making different caps. At the same time, I've been there for almost like 8 years. But we have challenges. In our business, that is always up and down. At some point, that is communication barrier. As a deaf person, maybe there's some people may not be able to understand me even as I do the business. So through QUID, we are able to come up and showcase our businesses, showcase our talent of what we can do, especially as people with disabilities. And we would urge the community and the county as a whole to really support these people who are living with disabilities, because we have been left aside, being given special or indirectly special treatment, yet we are not being empowered. Gino margi en ni gibiro do chiro kaluwore gi romo magalamoro magichano timo gi welo mawuok e pinje maoko. Chiro Mombasa ka ok ber ahinya, emomiyo jotendwa gi no organize event makawuono mondo gi prepare wachon kaka wanyalo romo gi pinje mamoko mondo koro gipuonjwa quality gik wanyalo uso ne joka, nikech koro chiro maoko beyo mondo wadhi warom gi joka be wamed timo wala ma rang'iny mamalo mondo wagerre kaka mine gi nyithindo. Chiro tin, jok ma uso larore. Koro inwang'o ni ng'ato yie uso gire e bei ma nengo matin mar wito. Kama kani mondo ene ma mondo usi. Lakini sama koro wadwaro miyo mine gi ohala e pinje maoko, iyudo ka mine gi bro uso gik gi e nengo man malo, to gik gi be gibro loso gi e rang'iny mopogre gi rang'iny ma giloso gi sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok ma jopuonj NAT bade ma Garissa wuok tung' mosuo gi komiti mandiko jopuonj e tich e TSC kuom rem chwalo ngas jopuonj maromo 482 mane thuolo margi mar idho ngas oromo. Kokalo kuom jagoro mar riwruogno Abdulaziz Hussein, gilero ni tim makamano ogoyo chunygi mokalo, tim magilero ni medo duoko chien mijing'o ma jopuonj nigodo, to moloyo kuondego eko ma chandruoge ng'enye kamoting'o koda kanok mar arita. E lokruogego eko jopuonj maromo 303 e kaunti ma Garissa nonego med lemo, kata kamano TSC oketo mana thuolo 139 ka jopuonj 341 e kaunti ma Libamba ma Wajir nonego idh ngas ka thuolo 214 ok oyangi kod TSC. Hawaendi nyumbani, likizo hawaendi nyumbani kwa sababu wanahofia kushambuliwa kwa barabara. Ana ardhi hapa ni kubwa kabisa na ni jangwa, barabara hamna. So wanahofia maisha yao. Sasa mwalimu ambaye ako katika hiyo hali, badala ya kusaidia yeye, kupromote yeye ili awe katika mambo yake iwe mzuri, sasa wewe tena unamteremsha, unamwambia hakuna kupromote wewe, ama unamwambia umepromotiwa na tena unamkataza. Hiyo sasa hiyo ni mbaya sana, na hiyo haiwezi kupatia mwalimu morali kabisa. Wamekosa morali walimu wamekosa morali. Mtu ambaye amebaki sasa mwaka moja kwenda na amekaa kwa hiyo grade karibu miaka 15 na tena unamnyima, huyo mwalimu sasa atawajibika namna gani? Hiyo ni ngumu kabisa. So tunaomba rais aingilie hii mambo, maana hata yeye anajua area ambayo ajuzi alikuwa Mandera, alikuwa Tarabach, alikuwa Kutulo, anajua hii mahali tuliko, alikuwa Balambala wakati alikuwa vice president, deputy president, anajua hii mahali vile inakaa. Maromoro Regana Chiel mawuok e kaunti ma Kwale dhi yudo thuolo mag tije e piny Dubai kod Abu Dhabi kokalo kuom chenro mar manyo ne jopiny tije e pinje maoko mitayo gi migawo mar Labour e Thurka. Koloso e alap ma Ukunda e sa chenro mar piedho rowere madwaro tich e pinjego, jatend migawo mar Labour Dr. Alfred Mutua olero ni ok gibi yie ne rowere ma jendeke yudo tije e pinje maoko. Wira ni moko kuom rowere ma gisetero oko oseduoki e pacho ka kitudogi kod keth mag bago ng'anyo kaachiel gi muocho tulo. Jogo mabiro bedo gi hawi dhi yudo tije kaka mag riembo apiko, gedo, tie magawa kod keto ler e alwora. Nchi zingine na umeenda kama activist na unataka kuandamana, unasikia unawashwa, unataka kuandamana, unataka kuwa activist huko, unataka kuchochea, ingia ndege ukuje hapa weekend moja uandamane kila mahali, hiyo kutoke urudi kazini.
ikutoke urudi kazini, sababu ukienda kufanya huko mando ya maandamano unachomea Wakenya wengine. Hivi sasa tunaongea, kuna Wakenya wamerudishwa, kuna Wakenya kama I think 15 wamerudishwa. Kuna watu waliandamana huko country tofauti, Wakenya 15 kama wengi wakasimamishwa, hao 15 wakakuwa ni wale walikuwa wanaandamana wakarejeshwa nyumbani. Mimi nataka kuchukua udhamini kuwa kijana yoyote ambaye atakuwa amemeet hizo qualifications and requirements na shida yake ni passport, mpatieni nafasi, mimi nitamsaidia, pesa nitamlipia aweze kusafiri. Dada zetu wajua hali zao ni dumu. Viwango vyetu vya masomo mnajua viko wapi? Viko chini. Sisi wote tunawaangalia nyinyi mnaokwenda kule majuu, muje mtukomboe na sisi hapi mashinani. Wameniambia nimequalify, kinachofuata sasa ni kujaza fomu tu na kutuma. Namna hii imekuwa wazi kabisa, yani ni qualification zako, ukiqualify tayari wewe hauna maneno yoyote, ambayo hakuna chochote ambacho tutaulizwa. Sirikal ma Somaliland ya wapisi mar vetre margie boma ma Nairobi manodi chieng' manok bang' piny owacho kokadho migawo mochune tudruok pinje ma oko tamore yienegi mar dhi mbele gi chenro ma kamano. Jatend piny manyien ma Somaliland Abdulrahman Abdullahi noyawo ayanga apisego bang' seche manok bang' romo gi jatend piny William Ruto e kar jot mare maduong' mantiere buore Nairobi. Apisi mar mbetreno noyawo odiechieng' manyoro e nyasi manoyuore gi jotelo mopogore opogore pachoka ma thothgi wuok e gwenge mag North Eastern. Apis nero oyaw kaluwore gi Abdullahi kendo wacho ni biro konyo e chwalo chenro mopogore opogore ne oganda mag Somaliland modak e pachoka. But I want to give you our 100% support in the Senate. And I want to say this. This is a democratic country. We don't care about this little politics here and there. We are going to support Somaliland 100%. The Somaliland diaspora community in Kenya is very vibrant, patriotic, and devoted to support their homeland. As His Excellency officially opening this new premises, let us remember that true measure of this mission success will be seen in the opportunity it unlocks for the students who secure a visa to study, the entrepreneurs who finalize this cross-border deal, and the family reunited after years apart. What we are doing here is more than an inauguration or opening of a mission. We are confirming and reconfirming a bond that has grown organically through decades of shared aspirations, mutual respect, and unwavering partnership. The movement is a proof of resilience of our people and the vision of our leaders. To the Kenyan officials present, your presence honors us, and your nation's steadfast pragmatism in engaging Somaliland has paved the way for this day. Board mochune gayo tuke mag opunda e pachoka BCLB mantiere buo apisi ma jatend piny okumo tiyo kod oganda maum gi lach e pachoka machwalo dwaro mar tugo tuke mag opunda e pachoka. Okang' kama biro kaluwore kod dwaro ma piny owacho nitiere godo mar yiene kembe mag fwambo kidieny mopogore opogore madhi nyime gi timo lendo mag opunda. Kata kamano piny owacho noketo kum mar ndalo 30 mane tamo ute mag fwambo timo lendo ma kamago nyaka ne rie chike magawo sektano. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Lendo makama biro kaka buok ne oganda mahum gi lache kor mbui mopogore opogore. Mano tenore kuom yudo muom mar lando lendo mawuok e kembe mopogore opogore mosebedo ka dhiero tuke mag goyo punda. Kaluwore gi Milome, board mochung' ne gayo tuke mag goyo punda e pacho kae BCLB obiro kod chike manyien matayo tuke mag goyo punda e pacho kae. Okang' ma igeno ni biro gayo kaka oganda osebedo ka tugo tukego. Milome no yango ni lendo duto te mag tuke goyo punda owinjore okadh e board mar BCLB mondo gipuodhgi kapok gicholo ne duol mar Kenya Film Classification Board kata KFCB mabiro keyo gi ne ute fwambo mopogore opogore. Chik manyien no bende dwaro mondo ute mag fwambo duto
mondo oneni lendo duto te mag goyo punda opuodhi gi duol mar BCLB gi KFCB kapok olandgi ayanga. BCLB bende ogolo chik mamono lendo mag goyo punda machiegni gi skunde, kuonde lamo, kaachiel gi kama nyithindo jathoro tuge, kaka paw tuke kaachiel kod dukni madongo. Kopogore gi mano, lendo duto mag goyo punda nyaka bed gi namba mar lesen, ket ote mayango rach mag tugo tuke goyo punda asasa, kendo nyinge kaachiel gi jal matayo tukego bende nyaka keti e kinde lendo makamago. Milomeno bende yango ni lendo makamago nyaka bed gi namba mar customer care. Lendo go kik yang ni goyo punda en tich mongirore ma ng'ato nyalo timo makelo ne yuto. Chik manyien ni biro e kinde mantiere medruok mag oganda ma pacho kae matugo tuke goyo punda, ahinya to kwan mathoth miyango ni gin rowere. Okang' mosemedo nyaka kwan mag oganda matiyo kod mbui mopogore opogore. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Joket mwandu e sekta mar wuoth koro jiwo derepe mag nyamburko mondo bed akicha e ndara e kinde magini apaya ma Mombasa kochomo Nairobi nyaka Kisumu. Giko ni timo mano biro duoko chien masiche mag apaya mosebedo katimore kinde ka kinde apaya no kendo reso ngima oganda. Kagiloso Mombasa, joket mwandu go lero ni sirikal kaunti ma Mombasa onego ket thenge kuonde minyalo yiege nyamburko mopogore gi yiego geche e geng apaya kaluwore ni gin bende gigolo osuru ne kaunti no. Kendo yudo ka gechewa gini geche ma orito sheria mandara ma onge gimoro kata chiel ma ok waluwo chikete emomiyo dhano herowa. Nwach waneno ka counties chando kabisa, kiwuok e county makidhi machielo nitie gik mag osuru ma counties duto dwan mondo chok. Koro wadwan counties gi mondo sirkal mondo bed gi moro achiel ma kiseng'ado lances e county achiel to koro onge ni kidhi e county machielo ting'ado lances kendo kidhi e county moro machielo ting'ado lances. Jodak ma Musoma e gwenge ma Budalangi e kaunti ma Busia koro dagi luoro mar oula ma giwacho ni nyalo ywerogi e kinde ma koth mapek medo chwe e gwenge ma kono. Kane giwuoyo gi jofwambo manolimo gweng'no, jodago eko lero ni gin kod luoro mabiro kaluwore gi koth ma koro osechako chwe e gwengego. Kata kamano, sirkal okelo geno ne jodak-go bang' chako gero kuonde mabiro geng'o oulago. Jotelo ma alworano okwayo sirkal mondo oger yewni madongo e aora Nzoia kod Yala, gino mabiro kelo konyruok mosiko. Sana sana kama mafuriko yamekuwa mengi, sasa changamoto zinakuanga sasa kuenda hospitali inakuwa shida kabisa. Sasa inabidi sasa watu tuchukue maboti, tunatumia boti hizi kufikisha wagonjwa na kupeleka na kurudisha. Namaliza mwaka 2 kama niko kwa hiyo tenti, maji imejaa penye nilikuwa na nimejenga nyumba, sina mahali ya kujenga nyumba. Hii dike ikifika mahali ambapo walipanga kufika hapo, ni vizuri iwe extended ifike kule kwa sababu kuna maboma ambayo kwa huko mbele. Shule karibu 20 ini Budalangi ziko chini ya zimezingirwa na maji, hata zingine maji imeingia ndani kama hii mmeona hapo. Kuna Yala swamp pande hii, inataka pia serikali ione vile inaweza kutukinga nayo. Then Nzoia wametuwekea dikes, lakini upstream wakiweka dams, that will be the best solution they will have given us. Obila kar chung'o bura Kisauni Mombasa tima pedha ne gwedhi onjore mitudo gi timbe mag monj e kar chung'o burano bang' dhi achich achiel kuom gi otieno mane piny orugodo kawuono. Komanda mar obila ma Kisauni Joseph Motungi okone obila ne bende oyudo gige lweny magin kaachiel gi beti buora kod chuma ma jonjorego iko ni ne chano matimo godo monj mana e kinde machuok kane pok obila ogoyo gigono magiringo gi lal ka ng'at achiel to nomaki. Kata kamano, okwedo wach tipo mar video moro manyiso jonjore 3 morwako buibui ka monjo jago moro kolero ni nonro noyango ni monj ma kamano ne ok otimore e kar chung'o bura ma Kisauni kaka weche osebedo ka kere e mbui. Na wakaanza kutoroka. Officers walikimbizana na wao, wakakamata mmoja yao. Wengine wakatoroka sababu kulikuwa na giza na terrain was not friendly. So walijaribu kukamata mmoja, wakati walirudi mahali walikuwa ndio recover hii mapanga. Alafu kuna mavazi yao, viatu waliacha hapo. Mmoja wao aliacha simu, ambayo simu tumeipeana kwa DCI for data analysis. Shukiwa mwenye tulikamata leo ameprocessiwa na amepelekwa kotini. Tumeomba masiku sababu anatusaidia na
investigation, akona information. My team is still on the ground searching for the other suspects. Hiyo video nimeiona na mahali inatajwa kwamba ilitendeka, hiyo si Kisauni. Hiyo tunaikana sababu wanasema ni Pink House. Ni Kisauni area, we don't have Pink House. Tumeulizia wananchi na wakasema kwamba, wengi wamesema kwamba hiyo si ya Kisauni. Riwruoge makedo ne ratiro mag ji modagi kute mag ayaki koro dwaro mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe mag gayo kute mag ayaki e pachoka kaka achiel kuom yore mag duoko nengo gi piny. Bende gikoni gisechako twak kod migawo mar thieth mondo joma ni kod kute mag ayaki obi ochak kawo yedhe ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Kaka Judith Omondi leronwa, ma biro e kinde modong' mana yedhe mag ayaki manyalo chwalo piny Kenya nyaka dwe mar 8 higani. In Zimbabwe. En romo ma okelo kanyakla ute lamo kaachiel gi riwruoge makedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria e pinje mag Afrika. Romo ma obagi e boma ma Nairobi. E romo ni paro owuok ewi kaka Kenya nyalo duoko piny ting' mar kedo kod tuo mar ayaki, kahera kod malaria. Nyaka sani piny Amerika ma en achiel kuom pinje manyicha chiwo sin maduong' ne thieth mar ayaki, oweyo jotuo milion 1.3 ma odak kod tuo ni e pachoka kod kiondko ewi paro ma sirkal nigo e resogi. Kaachiel kuom paro makoro ne wuok e romo ni en ni mondo piny owacho ket yo ma jotuo gi nyalo tiyo kod kadi mar SHA kawo yath. To nikech en chronic medical condition, koro wadwaro ni sirkal okaw to miyo ji kad mar SHA. To wadwaro ni joma nigi kute mag ayaki bende register mondo donje e SHA. Koro kidhi hospital to kadi ni cha michiwo tibedo charge kanyo nikech thieth koro biro e lwet Kenya. Koro Global Fund onge, PEPFAR cha be koro onge, ja America be koro onge. To ka wakete bathe to kata counties kata national government ok be yudo pesa maketo bathe makonyo go ji. Mane omiyo wadwaro ni koro kete SHA ma en twak mosete akobedogo gi jo NASCOP, twak mosete akobedogo gi jo Ministry of Health. Bende kaka achiel kuom yore mag duoko nengo mar thieth mar ayaki piny, paro owuok mondo mi piny Kenya ochak loso yedhe gi mag ayaki. ARVs mwatiyogo sani me Kenya ka aga India kata China, ng'eny gi to a India. To koro nitie kambi moro Universal en Kiambu Kikuyu ka, ma koro migawo mar ngima iluongo ni World Health Organization otimo ne gima iluongo ni pre-qualification, ma omigi technology ma koro ginyalo loso yien. Tiende ni ARVs gi koro bedo manufactured e Kenya. Ka gibedo manufactured e Kenya, tich mayot yudogi kigolo gi Kiambu kitero gi Kemsa kata kigolo gi Kiambu kitero gi Kisumu. Moloyo kidhi keto gi e nam ni kore ka gibiro gi meli kata gibiro gi ndege ka gia China kata India, macha en expensive. Romo ni biro e kinde ma piny Kenya odong' mana gi yedhe mag gayo kute mag ayaki manyalo chwalo jotuo nyaka dwe mar 8 higani. Ministry mar Health nyoro wachonwa ni yien go nitie kochakre sani nyaka dwe mar 8. Ma ng'ama dwaro yath kodhi mopime to yudo. Koro yien gi gintie e osiptande mag sirikal kata e osiptande mag kanisa, mag Anglican, mag Catholic gintie. Magi bende biro e kinde ma jo Kenya oketo rameny e bajet ma owinjo som dwe manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien mag migago mak mana ni wakaw thuolo mar 2, pod waduogo gi mathoth kik idhi mabor. E lwasi mar ohala, kio mar ng'iyo chien ema kinde duto liw moloyo kio mambele. Warren Buffett. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ranyisi mag dang' ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo.
Ei gweng' ma Ogam ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogore opogore. Godhiambo kochopo to ok ni maji. E wang' Moses Oginga, ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya, wapuonjo nyithiwa manoweyago tete, bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo e remba. Wuok tich, sa 1 kod sa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' Sachaga. Ibiro tenda kama ni chaya dong'e. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensia jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ayuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sa 1:50 otieno. Mana Ramogi TV. Tielo mogik final mag UEFA Champions League ibiro bagi otieno makiny ka kilepe mag Inter Milan ma Italia gi mano mar PSG ma Ufaransa timo ikruok margi mogik motelo ne tugono. Bang' wito thuolo mar kawo kombe mar lig maduong' ma piny Italia mane okaw gi klab ma Napoli, kocha mar Inter Milan Simone Inzaghi olero ni gin kod lit, kata kamano jotuke nigi ikruok makare. PSG komachielo geno mar kawo kombe mar Champions League bang' kawo kombe mar lig maduong' mar adhula mar piny Ufaransa. Tugono ibiro bagi alap mar Allianz Arena. Madruth Nyasaye riti an bendo rita wachakwa tim kama saa 10 eka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng oriti masani.